chik ne ogai mar obila mondo ochwal e doho jandiko e mbui Ndiangui Kiangui mane olal ndalo 10 mokalo ka nyaka sani pok ong'e ndache. The Senate shall then investigate the matter in plenary on Tuesday the 8th of July and Wednesday the 9th of July 2025. Od bura mar Senate biro winjo bura mar thicho oko gavana ma Isiolo Abdi Guyo tarik 8 kod tarik 9 dwe manyien. We are taking this country the route of anarchy, and those are no longer constitutional demonstrations. Those are a plot to overthrow government. And we will not allow you, Gachagua, to destabilize this country. Governor Gladys Wanga owuok tung' mosuo gi Rigathi Gachagua ma okoni opondo e tok rowere mag Gen Z gi dwaro mar kawo telo mar piny Kenya gi dhoot machien. Nyakwar Mokojong machiegni e chenro mar ka gi kacha. Nyinga en James Opondo. Doho mamalo ochiko gai mar obila Douglas Kanja mondo ochop jandiko mar mbui Ndiagui Kiangui e doho bang' bedo ka olal kuom ndalo 10. Sani ka kamano to oler kama jandikono nitiere. Jang'ad bura Chacha Mwita olero ni ochiwo chik ma kamano kaluwore kod ratiro mar jal ma omaki kod obila ma chik wacho ni onego chop e doho kaluwore kod kaka chik olero. Juma mokalo riwruog okinde ma pacho ka Law Society of Kenya ne omako bura e doho ma Milimani ka gidwaro mondo obila ochop Ndiagui e doho kaluwore ni koso chopo e doho en ataro mar katiba ma pacho ka matayo ratiro mag ng'ama omaki. LSK bende bura achiel onogo dwaro ni mondo doho ochiw chik machuno tend jochiw arita ma pacho ka moting'o ogai mar obila Douglas Kanja, director mar Okwach Kich Mohamed Amin kaachiel kod jalup ogai mar obila Gilbert Masengeli mondo ochop e doho kendo ler kama jandiko mar mbuino nitiere. Bura mar thicho oko gavana ma Isiolo Abdi Guyo ibiro winji tarik 8 kod tarik 9 dwe manyien e kinde ma senators duto igeno ni biro bedo e romono makende mar yango ponono ni gavana no biro bedo e apisi kata ooyo. Gavana Abdi Guyo itudo kod tiyo ataro mar chik ma pacho ka bang' ndiko jochiw paro 36 kaachiel kod ndiko jotend migepe 31 kata obedo ni kaunti no bedo kod thuolo mag jotend migepe 6 kende. Guyo bende itudo kod tiyo arietha kod omenda mag bursaries mag jopuonjre omenda maromo milion 30. MCAs ma Isiolo ne othicho Guyo oko mar apisi tarik 26 dweni. Of the Constitution and other laws. The particulars of this allegation are that the governor grossly violated 1, Section 32K of the County Governments Act by failing to deliver an annual State of the County address for 3 years he has been in office. 2, Articles 20 force, including 36 advisors in the office of the governor, 31 chief officers, yet the county has only 6 departments and 2 deputy county secretaries whose positions are not recognized in law. The clerk to circulate documents received from the parties, including the plenary hearing program, to all honorable senators by close of business on Monday, the 7th of July, 2025, by 5 p.m. And D, the Senate shall then investigate the matter in plenary on Tuesday, the 8th of July, and Wednesday, the 9th of July, 2025. Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga owuok tung' mosuo gi mane en jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ma okoni opondo e tok rowere mag Gen Z gi dwaro mar kawo telo mar piny Kenya gi dhoot machien. Wanga wacho ni kit ng'anyo mane otim tich adek mar juma mokalo e boma ma Nairobi kod gwenge mamoko e piny Kenya ne ok ng'anyo to ne en temo loko loch mar jatend piny Kenya William Ruto kod bende yungo sirikande. Okoni kweth maketo sirikal tesre ka otelnegi kod Gachagua sani opondo e tok rowere mag Gen Z kendo ng'anyo mane otim juma mokalo lwetgi ne ni e iye mana mar kelo tulo e piny Kenya. Nyiso Gachagua ni poni en kod dwaro mar kawo telo mar piny orit nyaka yiero ma higa 2027 ma ok kelo tungni gi paro mar kawo telo gi dhoot machien. And I want to congratulate the Greater Rangwe Youth Fraternity. Nile utamoru ketho gik moko e maandamano. Ka nitie gimidwaro, nitiere fair administrative action. Minyalo kawo, you present a petition. But anarchy mana aneno manotimore Nairobi cha hapana. And what we did, we went by the Constitution and took these matters to court. There is no time that people who are claiming to be demonstrating under the Constitution can turn into anarchists under your instruction and burn down police stations and burn down courts in this country and beat up policemen and women. It has never happened. And in Gachagua, this is shame on you. You will never get power through the back door. Nya koro jong kodhi nyime ni duol mochung' ne keto nyong'ong' e tije obila IPOA koni achije nek mane en jandiko e mbui Albert Ojwang ma oting'o OCS matesend obila ma Central Samson Talam ochwalo kwayo mageto chungo buch nek mane odonjnegigo e doho. E kwayo ma kamano, Samson Talam kokalo kuom okinde Dansan Omari dwaro ni doho mamalo ochungo burano kendo otim nonro ewi nek ma kamano. Kata kamano, jang'ad bura Lawrence Mugambi ne odagi kwayono kendo ogolo chik mondo burano ochwal e doho ma Kibera. IPOA to korka korgi okwedo dwaro mar obila temo geng'o chenro maggi mag nono nek ma kamano. Moko kuom rawere e kaunti ma Migori okono jende ma otisi kaka Gen Z mondo obed piny kod piny owacho kendo giket dwarogi ne piny owacho yor andika ma ok dhi e ng'anyo kinde ka kinde. Raweregi ka otelnegi kod jakom mar bunge la wananchi e sub county ma Suna West Fredrick Ouma giwacho ni onge tiende mondo Gen Z obed ka dhi e ng'anyo ma pod miyo moko kuom rawere wito ngimagi kendo mwandu iketho. Ouma wacho ni Gen Z nyaka koro ket dwarogi piny oket dwachgi piny e andika kendo bedo kod lalruok kod piny owacho. Raweregi e kaunti ma Migori ma bende owacho ni gin sani ok ginyal dok e ndara mondo ging'any wacho ni josiasa kod jomahundu osedonjore e ng'anyo mag Gen Z kendo onge olemo ma ng'anyo go nyalo nyuolo gi sani. Gen Z wacho ni gidwaro ni mondo winjgi. Ere kaka idwa winju to ok udwa wuok oko mondo mi utim dialogue gi government. Kane rais nodhi e X, nowuoyo nyaka gi jok moko moko ne, mokia kata. Jogi bende kowuoyo godo to jogi yanye ayanya. Koro an akwayo Gen Z ni mondo gibed piny, gimanyane kaka ginyalo timo dialogue gi government. Wechegi giwach e table. Ojende ondik memorandum to gibed gi sirikal piny, giwuo e yo manyasani e yor winjruok. Nikech gige koko medo mana nego jowa kendo jowa wito mana ngimagi. Wako na mawazo mazuri, lakini wanapotoka pale labda kwa ajili ya kutafuta haki yao, kuna wale watu ambao labda ni majangili, majambazi na wengine ni wezi, wanaingia kati yao wanaharibu yale maandamano. Sasa hata tukitetea haki yetu ya kwamba sasa majenzi wanakufa, tukienda hiyo siku tena tunakufa zaidi. Si afadhali tuachane nayo, kila mtu afanye biashara yake. Jochiw thieth mag interns 6,468 kama oriwo lakteche 1,147, jolony e thiedho lak 87, josang yien 500, clinical officers 2,652 kaachiel gi nurses 2,098 omiyo buk mag chako tich ayanga e ute thieth kaluwore gi ogirimiti mar tich kod osara mar riwruogegi Nyakwar Mogajwang'. Kata kamano, waluwonu siganani. Adwa nateri e log tich mar Okwach Kich DCI kama gitwakie gi jofwambo gi sani. Property and maintaining law and order, with at least 11 officers sustaining serious injuries, some life-threatening. Every life lost is a tragedy that shakes the conscience of our nation. We mourn with you and we remain committed to ensuring that justice is not only done, but is seen to be done. No family should ever suffer such pain under the pretense of protests or the breakdown of public order. We confirm that what began as peaceful civic education in certain parts of the country quickly devolved into orchestrated violence. Intelligence and arrest records reveal that some individuals with specific instructions to attack public institutions and security installations were ferried in unmarked vehicles from particular areas that security agencies are currently looking into. Our investigations have unearthed a series of deeply troubling incidents. There was widespread destruction of critical government infrastructure, such as Kikuyu law courts, Kikuyu government offices, and multiple police stations, including Olkalou Police Station, Dagoretti, Gachui Police Post, and Kamukunji Police Station, amongst others. Several firearms and police equipment were stolen during these attacks, and disturbingly, some of these weapons have already been used in violent robberies last night within Naivasha Police Station area. The G3 rifle that was stolen from Kikuyu Police Station was used in the commission of violent robberies within Naivasha Police Station. A grenade launcher, 4 guns and other police equipment, including uniforms and anti-riot gear stolen, have so far been recovered and the perpetrators apprehended. Businesses, both public and private, were not spared either. Notably, several wholesale and retail outlets within the Nairobi CBD, Kitengela, Dagoretti, Naivasha, and Nyeri, amongst others, were brazenly looted and vandalized. Automated teller machines were violently broken into and many millions of shillings stolen in the midst of the chaos. In addition, we received credible reports of assault and sexual violence committed by criminals who had earlier infiltrated the demonstrations, further compounding the gravity of the situation. On June 26, 2025, Nduyunjeru Police Station in North Kinangop sub-county experienced a very, very violent incident where approximately 400 armed individuals stormed the facility, demanding the release of 4 prisoners arrested earlier on for theft of stock. Despite the officers' resistance, the crowd overwhelmed them, resulting in the burning of the police station and the tragic suffocation and deaths of 3 suspects who were in custody, whereas One is currently hospitalized and is in a very, very critical situation. This incident, while not directly linked to the events of June 25th, reflects the ongoing momentum of violence against police stations in the country, a trend that continues to threaten law and order and as well jeopardize our nation's peace and security. Fellow Kenyans, we must not allow our nation to spiral into anarchy and chaos. The police will not remain passive while lawlessness threatens our collective peace and our collective security. As of today, 485 individuals have been arrested in connection to what happened on June 25th. Of these, 448 have already been charged in court and 37 remain under active investigation, some pending further custodial hearings. The charges range from murder, terrorism, rape, gang rape, arson, obstruction of police officers while on duty, breaking and stealing, robbery and as well robberies with violence, stealing from locked motor vehicles, incitement to violence, handling stolen goods, malicious damage to property, and possession of illegal firearms. Further investigations, including statements obtained from those arrested suspects, reveal a deliberate and well-funded plot to incite chaos, civil unrest, and widespread anarchy under the guise of public protest. Evidence indicates that the individuals were strategically mobilized and transported, particularly into Nairobi, from various parts of the country, not to express their legitimate grievances, but to execute a well-coordinated agenda of disruption and violence. These actions were not by any means spontaneous. They were orchestrated, and we are actively pursuing the key planners, the mobilizers, the financiers, and the facilitators behind this scheme, and they will be brought to justice very soon. The complaints we have received from across the country draw a clear and troubling line between lawful protest and outright criminality. While some youthful protesters joined the demonstration in good faith, some individuals tragically, even some who had marched peacefully, later turned on fellow Kenyans. They engaged in sexual violence, theft, and broke into homes and businesses. Such acts not only violated the law, but also betrayed the very ideals the protests purported to uphold. When demonstrations descend into violence, intimidation, and destruction of property, they do not advance any cause. They discredit it. They erode public sympathy and distort the message of those who genuinely seek reform through lawful and other constructive means. It must be clearly understood that the right to protest is protected under our Constitution, no doubt. And we respect the voice of every Kenyan seeking accountability and reform. However, when a bona fide protest is infiltrated by criminal elements, it becomes a threat to national security and a threat to public safety. I must commend those who protested peacefully and distanced themselves from acts of lawlessness. Some among them became victims, themselves were attacked, robbed, or assaulted by those who took advantage of the mob. To those who orchestrated, funded, and mobilized the undermining of genuine protests, your actions are an assault to the exercise of the sovereign power of the people of Kenya. It has not gone unnoticed, and as you will be swiftly held accountable for your deeds. We call upon members of the public to continue sharing information that leads to the tracking of the stolen firearms. Actually, as this afternoon, we were able to recover one of the stolen pistols from Kikuyu Police Station. The stolen goods from businesses, the apprehension of the suspects, and to restore normalcy in the affected areas. We also call upon all the victims of the vagaries, those whose shops were looted, property destroyed, and who are yet to report to the police station, to come over and report to the police station so that they'll be able to assist in the investigations. To the families who lost their loved ones, to the citizens who were injured, those who lost property, and to the peace-loving citizens of Kenya, we hear you, we stand with you, and we will decisively and lawfully act in your defense. This is not just about law enforcement, ladies and gentlemen. It is about safeguarding the future of our democracy, ensuring the safety of our communities, and restoring faith in the systems that hold together our republic. Finally, we acknowledge the responsibility we bear as officers of the National Police Service and the DCI by extension to deliver justice for all victims and hold accountable those who commit crimes against innocent citizens. To fulfill this critical duty, it is essential for all Kenyans of goodwill to unite with us in eradicating the rogue elements within our society. I strongly encourage anyone with information about the individuals involved in the criminal activities that I have just cited and who are still at large to come forward and share that information with us through our toll-free hotline. Once again, I wish to reaffirm our commitment to thoroughly and promptly investigate all the criminal cases and deliver timely justice to the victims. The DCI remains steadfast and resolute in ensuring that our nation is safe and secure. Thank you very much. The DCI will take a few questions. DCI, my name is Ombati, and I wanted to know the state of investigation in regard to claims of goons who were in the the goons who were involved in this violence. Are there politicians more mentioned in this issue? For example, people are saying the opposition was involved in mobilizing these goons to attack the genuine demonstrators. Please let us know what the position of that. Yeah, my name is Emmanuel Tor from Citizen TV. Just a question. Number one, where is Ndiangui Kinyagia, the blogger who was taken allegedly by the DCI? Where is he? Ndiangui? Ndiangui Kinyagia. It's trending on X. Number two, which are these names that you're targeting who sponsored and goons on the streets? And number three, You talked about the violence that was, sexual violence that was witnessed. Do you have cases? Which ones? Where were these offenses, where were the offenses happening from? That would be really good to answer. And lastly, the intelligence that you say told you that you have these planners planning these things. What did you do to that intelligence you got? Did you act on it? Asante sana. Jina langu ni Laban Shah kutoka NTV. Nina maswali mawili. Kuna madai ambayo yameibuka kuhusiana na wizi wa mabegi 7,000 ya mbolea kutoka kwenye bohari kule Meru ya thamani ya shilingi milioni 29.5. Je, ilifanywa na wale wahuni? Na je, ni moja ya njama ambazo zilifanywa kutumia mikakati ambayo umetaja hapo, walitumia malori na vitu kama hivyo? Pia hii leo tumemsikia aliyekuwa msemaji wa idara ya polisi Charles Owino akisema kwamba Boniface ambaye muuzaji maski ambaye alipigwa risasi katikati ya jiji la Nairobi kwamba alimtukana yule afisa wa polisi. Je, alimtukana? Na katika uchunguzi ambao mnaendelea ipo katika vipengele ambavyo mnaviangalia. Ya tatu na la mwisho ni je, uchunguzi huu ambao tayari mmekwisha anza, inaonekana kwamba pengine imejikokota sana, ikizingatiwa kwamba mbele ya kamera wakati wa maandamano walionekana wale wahuni wakiiba, wakivuruga na vitu kama hivyo. Sijui kama kwamba inaonekana mnalaumiwa kwamba mmechelewa sana katika kuwakamata, na hawa ambao wanasemekana kwamba ndio mpanga mikakati kutoka eneo moja, ni eneo lipi na ni nani huyo? Asante. The director will first respond to those questions. Thank you. Thank you very much. Mr. Ombati has asked about the goons involved in the violence. Like I said in my address, initially the demonstrations were peaceful. But along the process, the entire process was hijacked by goons. Goons who resorted to looting and destroying public property. The state has the monopoly of violence. The state cannot cede its monopoly of violence to goons. We are investigating those allegations of the involvement of goons. Where a member of a goon or particular goons resort to violence, then that becomes illegitimate and that becomes criminal, and we are going to deal with them. Already we have got information about some of those goons, and that information, that investigation is progressing fairly well. Emmanuel Ato, citizen, you spoke about targeting. Maybe you can repeat your question, Emmanuel. What were we targeting? Of course, yes. We have started our investigations long before. And this also answers somehow the question by the NTV. We are progressing with our investigations. And we have the names of the perpetrators. As you are aware, the wheels of justice, they grind slowly. Yeah? But it grinds exceedingly fine. So very soon we shall get all of them. Yes, we have received cases of sexual harassment, rape, and sexual assault, mainly within the domains of Nairobi area and Nakuru and Naivasha. For investigation purposes, we may not be able to share with you the details of the victims. But it is true that we have received that information and that matter is under investigations. The aspect of the fertilizers, yes, there was that allegation that some fertilizers were stolen. Again, it is a matter under investigations. It may be linked directly or indirectly to the demonstrations, but it is under investigation. Any other question? I have. Oh, he's called who? Ndiangui Kinyangi was a person of interest to us. After publishing very, very inflammatory material in the social media, I'm sure you all saw about the timetable and so on and so forth, which was trending in the social media. And our preliminary investigations established that that social media account belonged to the so-called Ndiangui. And we profiled him, we identified his residence, and our officers conducted a search at his apartment in Kinoo. Unfortunately, he was not in his apartment, but we managed to conduct a search and we were able to recover an assortment of electronic gadgets that we believe would be useful to us in our investigations. And we were able to do an inventory, which inventory was clearly countersigned by the caretaker of those apartments. So mine is to confirm to Kenyans that Ndiangui is not under the custody of the National Police Service. He is a person of interest to us, and wherever he is, I will urge that he submits himself and that he surrenders to the nearest police station. I think that answers. Yes, my name is Abdiaziz Hashem from KBC. Just back to that particular story, because we are shocked that Ndiangui is not within your custody. But today the courts have given an order for you, the DCI, to present Ndiangui at 11 tomorrow on Tuesday. So will that be possible? Then secondly, there are reports online that you have summoned the former Deputy President Rigathi Gachagua. What are the nature of those summons, if true? Well, like I've said, Ndiangui is not under the custody of officers of the National Police Service. And that is what I'm going to say rightly before the Honorable Judge tomorrow. We don't have him. And wherever he is, he should just come and surrender to the police so as to assist in our investigations. As regards Rigathi Gachagua, it is not true that we have summoned Rigathi Gachagua. But I would like to point out very, very clearly that Rigathi Gachagua does not enjoy any immunity against prosecution. He is subject to the laws of the land. If in our investigations he is found to have been involved in any criminal activity, perpetrated any criminal activity, aided or abetted any criminal activity, then appropriate action will be taken against Rigathi Gachagua. Thank you. Asanteni sana. Maybe a last question? Yeah, just one question, kindly. I'm sorry. My name is Cynthia Onyango from Ramogi TV, and I just have one question for you, sir. I mean, from the investigations you've done so far and the intelligence you've gathered, do you second CS Interior statement that on 25th there was an attempted coup? And if that is true, how far are you with the investigations? Bwana DCI, jina langu ni Ronny Reagan kutoka Mo Radio. Swali langu litakuwa moja kwako. Wakenya wanauliza, you lied under oath on the floor of the Senate. So why should the Kenyans believe you anymore when it comes to matters criminal investigation? Mbona Wakenya waamini? Asante sana. Let me take these two questions. From what our CS said about the attempted coup, I may not want to be an advocate for the CS, absolutely. So he's in a better position to expound his statement. But from the activities and from what we witnessed, people looting and destroying public property, people attacking police stations, burning government institutions, destroying critical government infrastructure. I mean, how will we define such characters if they are not hell-bent on causing anarchy in our country? Which is, and if somebody causes anarchy, then in my own interpretation, that will be synonymous to an attempted coup. About I lied under oath. It is good that I have an opportunity to explain that. That when I appeared before the Senate, I swore while holding the Holy Quran. And I said that whatever I will say before the Senate shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Whatever I said, some people who did not mean well for the DCI, for reasons best known to them, misinterpreted what I said. And for those who are following the proceedings, I was sharing with the senators the timings when the suspect was brought to the police station, when he was booked, and when the officers went to the Mbagathi mortuary. What I was reading verbatim from the records in the digital OB. It's not what the DCI was saying. So some people thought it was the DCI who was saying that. No, I was explaining to Kenyans what I was reading from the digital OB, explaining verbatim. Tumeelewana, my friend? Ah, asanteni sana. Yepi? Kama swali ambalo linahusiana na Boniface, kama polisi alishindwa kujidhibiti, alitukanwa, alafu je, ni kitu ambacho Okay. Well, you cited Charles Owino. Charles Owino is not the spokesperson of the National Police Service. So he cannot speak on behalf of the Inspector General of the National Police Service. So what he said were his own personal views, and we should treat it as such. Boniface Kariuki, is he dead? Can you confirm that? Well, he's still in hospital, and it's only the doctors who can confirm his medical status. Thank you. Okay, asanteni sana. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel.